Doma malo chungo chenro manyien mar siro somo jopuonjre mbalariany nyaka winj bura mano chwalnegi kendo gigol ng'eto margi. Burano ne ochwal tarik 13 dwe mokalo kod riwruoge mag Kenya Human Rights Commission, Elimu Bora Working Group, Boaz Waruku kod riwruog jopuonjre kane giwacho ni chenrono odino ne thoth jopuonjre madwaro kony. Ng'ur osebedo ka igolo ewi chenrono kuom jokanyo mopogore moting'o nyaka jopuonjre mane kwedo tielo mopogore opogore mag siro jopuonjre ma giwacho ni ok odewo ji te. Jang'ad buche Chacha Moita kagolo ng'etono wacho ni ne gideko timo kamano kalure kod deko mar apisa Ton Jener, jatend migawo mar somo kod KUPPS chwalo obokegi e sama kare. Biro ni biro winj tarik 16 dwe mar 12 kama jokanyo biro chwalo wechegi.